Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto ne otelo ne nyasi mar rwako pacho kendo dhialo jong'wech manyocha ochung' ne Kenya e tuke mag Olympics manyocha obagi e boma ma Paris e piny mar Ufaransa. Nyasi ma kamano obagi e kar jot matin mar jatend piny e boma ma Eldoret. Milton Ochieng nigi ler mathoth. Jong'wech mag Kenya manochung' ne Kenya e tuke mag Olympic noyudo thuolo makende mar dhial e seche manosuogi e ndege moyiedhi mar jolweny mitiyogo gi jatend piny, ndege manowuok Nairobi nyaka Eldoret. Noromnegi e paw ndeke ma Eldoret gi nyasi ka jopiny norwakogi gi miende mag miyogi puoch kod pak. Bang'e wuoth nowuok achiel kachiel kochomo kar jot mar jatend piny e boma ma Eldoret. Joriemb apiko noriedo ka kowo jong'wechgo ka gin giwegi ne gibet e geche ma wigi ni nono ka gisungo midila mane giyudo e tuke mag Olympic. To kane gichopo e kar jot mar jatend piny, ne en mor lilo ka nobagnegi migago mar odiechieng', kama ne gichiemo kanyakla gi jotelo mopogore opogore e Eldoret State Lodge. Jatend piny notwak gi jong'wechgo kopakogi kuom kelo loch ne Kenya bang' yudo midila mathoth moloyo e kind pinje mag Afrika e tuke mag ng'wech pinje manoyuoro. Kenya bende ema nobedo namba ariyo kuom midila mag ng'wech e piny ngima. The veritable land of champions. When I commissioned this team a few weeks ago, Team Kenya, to go and represent our country at the Paris 2024 Summer Olympics, I reminded you that you were both our best and the world's finest athletes. Today, I am extremely happy, delighted to welcome you back from your successful mission in Paris. You undertook the calling and understood the burden of shouldering our collective aspirations and dreams as a nation on the global stage. And I say, you did not disappoint. In Paris, our athletes once again demonstrated to the world that when it comes to endurance, determination, and the unshakable will to succeed, we are at the top of our continent and can match the best anywhere in the world. Jong'wech mopogore opogore manoyudo mich ne ok opando mor margi e kar jot mar jatend pinyno. Ka kata kamano, jotelo manotwak nonyiso dwaro mar medo keto maino e sekta mar tuke mondo mi Kenya obi otimie maber moloyo e tuke mabiro. Joloch mag midila mar Goldi moro ka moro nomi omenda maromo siling milion 3, milion 2 ne joloch mag silva kod milion 1 moro ka moro ne joloch mag bronze. Milton Ochieng, Ramogi TV.